Machiegni, nyinga Lydia Okeyo. Koromo gi machiegni, nyinga en George Bati. Ka wachako to wang'iyo motende kod weche mag siasa, jotelo mawuok masawa mar Kenya owuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ka, kaka ginyiso ni mondo owere kod jalup ne Rigathi Gachagua kendo kik ginyisi achaya kendo weyo ma ok onywande e tije ma idewo mag piny owacho. Jotelo mane ni alam e kanisa moro e kaunti ma Nyeri okoni apisi ma jatend piny ok osenyiso luor ne apis jalupne kata odoko ni jalupne osebedo ka siro tije mag piny owacho. E koromo gi Walter Nyambaga ne oluwo wachni kendo koro miyowa ripot e yo machalo gima. En alam mane chiemb chuny dirore marom kod weche mag siasa e kinde alam mane obag e kanisa mar Katholik ma en Darasa e kaunti ma Nyeri. Ka ema jotelo mawuok masawa mar piny Kenya omak amen kod apisi mar jatend piny William Ruto ni ok osemiyo luor apisi mar jalupne Rigathi Gachagua. We will not allow our son to go through that at all. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania. Na hicho kiti, kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default. Ni mpango wetu na yeye ndiye ameshikilia mlima. So, ningetaka nitangaze nikiwa hapa kwa kanisa. Madharau yoyote kwa Rigathi Gachagua ni madharau ya mlima. Kweli uongo? Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. Jood bura mane oyworo e alamno okoni giseneno kit kaka jalup jatend piny Rigathi Gachagua imiyo bath pap e tije kod romo mag sirikal mochuno ka iweye ma ok otielne kata tich e lwete kendo tijego imiyo jok moko nono ema timo. Ranyisi en mar jatend migawo mar apaya kod wuodhe Kipchumba Murkomen kod ogai mar Azimio Raila Odinga mane oromo ne jatend piny libamba ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni kendo kowe tok tieko limbe mare. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Jood burago obedo gele ka giwacho ni Rigathi osetiyo matek ne William Ruto item kete tenge to mano biro miyo ging'wano piendegi oko e sirikal mar William Ruto. Si appointment kama ya waziri. Yeye alichaguliwa alongside the President of the Republic of Kenya. And what we are saying, an elected deputy president sio mtu wa kurushia maneno. So the Deputy President of the Republic of Kenya was elected alongside the president. Bang' ndalo abiriyo kapok one twang' law jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata umbe koloso kaka pile. Rigathi owuon kane golo twak bang' lal to ne okwoyo pi mang'ich e wechego kendo nego taya e siasa mantiere kinde kod jatende William Ruto. Hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Kata kamano, jawach e loka jot mar jatend piny Hussein Mohamed mafungore ni awayo jogore gi lak e kind jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. About the deputy president and the president, to my knowledge, there is no issue, Chef. And of course, the deputy president's office is an office with all the capabilities and competencies. If you want to ask any question or find out anything about the deputy president, they have all the capabilities and you can find whatever information you need there. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mago mag siasa moko kuom jotelo.